ero kama na nya kinde ka kinde kata mana dwaro makamagi bende biro ga mana kama siche osemana wuok inya kata mana pare gwenge mag Migori kana masiche ariyo notimore chuny boma okadwaro biro ni mondo ji ogol kanyo ji ogole genga paya dibende kata mana masira malundi ni nokotimore mabende sani nyaka ji mohe uprabich no witongi magi manyiso kata mana ni dinla koro onge chik makamano warita rita mar mondo mi masira timre oka chike makamagi keti kumranyisi kata mana kiwacho highways kata mana kumranyisi chiro mabende wacho ni Kapkelek mabende koro johala no gol e genga paya kiterogi okongonde giwacho ni chiro nitiere gi to genga paya kata mana highways benda pani thoth jonyiepo bende jabedo kata mana kidhi e gwenge kata mana mag Londiani ageno ni senyio kata mana cabbage waru nikech iuso gi e genga paya ngato nge gi thuolo mar donjo ye nyakwa rita mar mondo mi masiche timre koso nango to kata mana adwaro mar mondo mi lose bende e diny mago mag highways mago yore mopogore mabende nitiere. Well, wachak gi mi penjo mogik mar diny mar highway. Sana kane kamano en shida. Actually, a transport, iluongo ni transport planning, chenro mar kaka ji wuotho to tiyo gi ndara. Ndara ka duong' ahinya, mane ka seche ma ng'ama riembe ndara chande bende riembo piyo kabisa nikech psychologically e pache oneno ka en safe koro ndara ka duong' ahinya to driver joma riembo nyamburko giriembo matek matiende ni kapo ni masira moro timore to bedo ni obedo masira maduong' kabisa so ndara ka diny especially kendara makalo kuma ji nitiere mano is a better one than kapono lacha ahinya lakini sana chiche gieki okoripo bedni gin e tenge mar ndara kaka gibedo ni shida mwasebedogo en ni wahero timo gik moko very traditional way kanyalo wacho makosa kosetimore to kar mondo wakaw action motegno mojing to wagol gima makosa motimore no ahinya yudo ka wandanyo ne mna kitamba mang'ich ochalo jatuo to koro dende ochwakre to indanyo ne mna kitamba man gi pi mang'ich kirango ndachni gieki iyudo ka magi gik moluongo ni highway but highway kanyo pod in gi speed bump so kata mna essence mar mondo bed highway chalal wabedo gi speed bump gi masa moro serikal owuone mogero ochungo gi ama jopiny wegi mochungo gi nikech accident otimore mano kaka koripo bed ni entie so aparo ni kaka serikal koro kalure gi penjo mani penjo mokwongo nito actions mwakawo gieki gibedo mna gik mwatimo seche ma masiro timore titimo gi matin to toke kanyo kendo wicho wil kodgi apani gimoro ipo bedni serikal timo en ni serikal oripo bedni bedo farm e iye kae nitiere loss of nitiere lalo wito ngima ji to nitie wito ohala ma ji nigo kaka iwinjo bwana mowuoyo mar Kapkelek chande owacho ni iye kucho tergi iye kuro to ji onge koro kuom ariyogi mane ma is better than the other mane ma ber molonya wadgi giwit ngimagi kose giwit ohala chande chichegi kotere iye kocha to ketnigi access road matinen koro ng'ama ne dwa dhi nyiewo gimoro iye kuchande kodwa donjo iye kuro to donjo to nyiewo gino bang'e no to wuok to dhi ochako ojoin highway to dhi kuma nodhiye aparo ni mano ber moloyo gimoro ni masiche bila gitimore to ka gisetimore to watimo achiel ariyo to gigi kosekwe to kendo wiwa wil wachako wadok watimo gima ne watimo cha mano ok ber to dibed kata mana ni chirni mopogore oger